Wadonjane weche mag tuke ni Joriemb ndigni 32 manie piem motisi ni Arthritis Ride 2024 omolo e kaunti ma Nairobi bang' chako piem makamago e kaunti ma Malindi chieng' Jumapil mokalo. Piem makamaendi geto choko omenda maromo $5 million mar gero osiptand tuo mar choko e kaunti mar Kakamega. E kinde mane orwak jotugo gi e kaunti ma Nairobi bang' riembo ndigni kuom moyo kilomita 1,000, direkta mochung' ne tuke mag riembo ndigni bade ma pinje Afrika ma Ugwe Maureen Kolenyo owacho ni riembo ndigni go en yore makende mabiro konyo kedo gi tuoche kaachiel gi kelo fuong'ruok ne jowuoth. Anthony Mugwanja ma en jaloch midila mar bronze e piem mar CAC Paracycling African Championships en achiel kuom jotugo mantiere piem. Na tuko na mission moja. Mission moja ni kujaribu kuelimisha Wakenya kuhusiana na ugonjwa wa baridi habisi ama arthritis, kwamba ni ugonjwa kama ya kawaida na tunaweza manage, sio vile watu wamechukulia kama uchawi ama vitu vingine. And we are very excited to join the 5th edition of Arthritis Ride. What excites us about this ride is that, number one, it focuses on health. As an organization, that's one of our greatest focus, health. We support when it comes to mobility, when it comes to community health promoters. But for this particular, we are extremely excited. We have an inclusive ride. We have females, we have people who are able differently, who are all involved in this ride.